kende. Goe wach mar adani ni ka ogone jopiny oriti. Ya paro Victor, wach mar adani ni en onge gima nyien mane owuok e kuom gima ne jatend piny Holland. Nikech king'eyo kaka wach mar adani ni nochakore, en gima ne owuok e lela ni kaka nyicha ne timo wach mar adani ni ne mibadhi no kwake kendo ne onge gima ni luongo ni transparency. To ni neno ka jatend piny cha notimo gima waluongo ni nowito Opiyo Wandayi e bobas. Nowite bobas nikech neno ka jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kanye idadhoge e parliament nyo odagi kendo umo yie piny moramo kabisa ni orak mar adani ni ketrako kocha nyaka di nyime. To bang'e ka waneno ka jatend piny nyo owuok oko motamore mo o cancel tenda makamagi nyisi ni gigi gin gik mancha ne ging'eyo. Penjo mi penjori ni to chuno ni nyaka nyo piny Amerika tera adani e do kata wacho ni ntiere mibadhi manyo timo lo oko kocha e piny India eka koro jatend piny ne nyalo wuok mondo mi o cancel gini Victor. Nikech nitie mbaka mang'eny mwabiro goye ka. Makmana ni gima na atemo kancha nang'iyo kaka Wandayi nyoloso na neno ne Wandayi oruma. To en gima ne waseneno ka mana Victor kaka nowacho ni Wandayi kodonje sirikal nyaka koro ir juok mar sirikal. Makmana koro gini nyo okete kama tek. Adiri mantiere ni adani nyo donjo Kenya ka gi otuchi. Nyo donjo gi yien nyambewa. Nyo ko donjo gi dhorangach. Koro gimora mora ma nyo timo nyaka nyo jo Kenya penjie penjo. Dino donjo gi rangach tir ka jinene kaka maro donjo gi rangach. Ni nyalo neni kata kodoko ni ntiere weche mag mibadhi mamiene lakini kaluore kaka ncha no donjo ne bedo ne jo Kenya kan tire transparency e wachni. Omiyo Victor paro ni en wach masa moro pod wanyalo biro gedo hie to nyiso ni kare ntire mathoth nikech adani ni koke moro be iwacho ni ntire wach mar shani ma piny owacho pod ok olero no koro pod wabiro ng'iyo to chuo koke wach mar shani machalo nade. Erokamano. Matimore kinde mabende piny owacho